Osiptende wa matindo, health center, dispensary, inuang'o thieth ma onge chudo mora mora. Kochakore outpatient, inpatient, korwaki ward, maternity, eye health care, mani inuang'o level 2, level 3, nitie select level 4 facilities. Osiptende mag sub-county referral. Inuang'o thieth. Mar kendo malich ahinya I chenro no en ni ndikruok, kisendikori. Emergency services, ng'ato onwang' ajali, apiko tuomi, gari otuomi, thuolo kai, iringo idhi osiptal, nitie emergency services ma onge gimichulo. The emergency services ginyalo nwang'i osiptal mora mora. Okochuno ni NHIF nyaka ondikre kodgi. Mora mora, and for the first 24 sichari, 24 mokwongo, sirikali mabro kawo ting makamano. Koro emomiyo adwana kwa jothurwa wawuog kuom waduto mondo wadhi mondo wandikre. Nikech ing'eyo ni king'iyo kata mana pek ma tuo Kenya ka. Yes. King'iyo thurwa wan gi tuoche mang'eny. Mokwongo malaria, chandowa, tuo mar ayaki, from this primary health care fund, these free services.